Kawadhi nyime jatend piny machon Uhuru Kenyatta otero campaigns mago de bende jachung' mar ng'wech mar tend piny e yiero maduong' mabiro. Mano Laktar Fred Matiang'i mane otimore kawuono e piny mar kaunti ma Murang'a. Uhuru ma bende en ogaye mar Jubilee otiyo gi thuolono mar jiwo josiasa mag gwenge mag Masawa mondo othegre gi siasa mag bayo weche kod ayany. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Uhuru kod Matiang'i osoko wang' jatend piny William Ruto kuom digni tieko chenro mag dongruok e gwenge mag Masawa. Higa achiel gi dweche 9 motelo ne yiero maduong' mar 2027, jotelo mag duond bura mar Jubilee osedolo bad sati magi kendo chako timo ikrok ne yiero makamano. E kaunti ma Murang'a e gwenge mag Masawa, jatend piny machon Uhuru Kenyatta ma bende en ogaye mar Jubilee oromo kod jotelo mag Jubilee e chenro mar goyo debe ne jachung' margi mar tend piny Dr. Fred Matiang'i. Uhuru otiyo gi thuolo makamano mar jiwo josiasa mondo land siasa mare wejo Kenya kar goyo siasa mar ayany kod bayo weche. Mimi ni mtu mpenda kusema ukweli. Hata mimi nilikuwa na hizo siasa saa ingine kuongea vibaya. Lakini nilikuja kugundua ya kwamba hiyo siasa haiwezi itupeleke pahali popote. Na ndipo mliona nikienda nikasema hata kama tumeshindana na wakina Raila na wengine, jameni wacha tushikane. Kuom thuolo machielo, Uhuru odhi nyime kod goyo debe ne rowere mag Gen Z ka owacho ni kinde oseromo mar joma osebet e siasa kuom thuolo malach mondo wene rowere telo. Wenyewe wanajua Kenya ile wanataka. Wafunguliwe nafasi waweze kuchukua vyeo vya uongozi na kujitekelezea wenyewe yale ambaye wanataka. Yetu sisi ni kuwapatia mawaidha. Wakuja watuombe mawaidha, hapa mnaonaje? Eko machielo, boka mar Uhuru kod lange olwar e tok jatend piny William Ruto kuom digni e tieko chenro mag dongruok mane ochak kod sirikal mare e gwenge mag Masawa e kinde ma duond bura mar Jubilee osingo madhi nyime kod wuotho e twech achiel kod duond buche makwedo sirikal. Muda wa karibu miaka miwili yangu ya kwanza, mbele hata nifikirie tutaanza kufanya hii ama hii, nilianza na shughuli kwanza ya kukamilisha yale ambaye rais ambao walikuwa hapo mbele yangu, Rais Mwai Kibaki alianza. How can it take 3 years to complete a project that we ourselves estimated ought to have been completed by now? And when you ask questions about the things that are going on around here, hii si chuki, ni kusema tu ukweli vile ulivyo. Na nyinyi wananchi ndio mko kwa ground, mnaona yale ambayo yanafanyika. We nominated Dr. Fred Matiang'i to go and represent us in the united opposition as our presidential candidate wa Jubilee. What that means is we are working with others in the united opposition. Na tutafanya kazi kwa heshima. We are part of them. We are part of that arrangement. Weche makamago biro bang' luoro bete ni duond bura mar Jubilee iwuotho kendgi e yiero maduong' mabiro bang' Dr. Fred Matiang'i rem chopo e romo mag duond buche makwedo sirikal e ndalo mokalo. Chris Owino, Ramogi TV.